for the presidency. Kaka en ne koro retire. Nyan Raila. Kose kita sei elwetwane wadonjo wabedo kuchani. Raila obedo Secretary General mar KANU. Wan waneno na kimoso Uhuru Kenyatta. Ni kore candidate. Mumbi ginogo kibaji. Ogo wagi kibaji kigini kuro wadwa chako LDP. Kuro okwanyal. Okay. Gimo okwanyal timo makosa moro ni muonyowa. Party marwa is intact. Okay. Okwanyal yie ni muonyowa. Penjo moro apenji ka en koro jotelo moyier onego tim ang'o mondo mi jopiny chunygi obed gi to. Nikech moko ntiere ma kaka Tom mar nango oro na message kaka wacho ni Trevor jopiny koro chunygi ojok gi josiasa kuom dich mana gi gik makonyogi to jopiny to guonyore mana gi pado. Expect the biggest voter apathy in 2027 election. Waol.